neno gi e tielo mokwongo kata kamano wadwa tiegore yo makare ewi tiyo kod mbui yo makare warwak welo wacha gi bataka Movin machiegni pakri papen mari aniluonga ni Movin Omondiolo nyinga mar mbui en Movin Freeman ajasiaya Josiah gin joma dongo onge if you want husband material to Josiah ichako gore ni debe mano kawacho an aja TikTok iyudani Movin Freeman, Instagram Movin_Freeman, Threads Movin_Freeman mago ema yudra aparo ni mbui mar Threads bede wi wanda wiligo kawuono wadwaro lana kata mana puonjore mbui mathoth lea pap mari machiegni nyinga Lea Uchiomil, I'm Human Resource Manager, Career Strategist, Interview Coach, and mbui mar LinkedIn, Facebook, Twitter kata X, WhatsApp. Mago duto intiere to ajata G yore mag manyo tich. Kama na kendo machiegni ere ko buya angeni jomoko nyalo bedo ni neni kawuono to konono kit ka kirwakri jomoko sepongo gi wigi kata kamano nyalo mana ngiswa ni ere ko buya en nyalo pakori ne nyakora mugia jongo pinye makawuono. Okay, ana nyinga ilongo ni ere ko buya nyinga mar mbui ilongo ni MC Exodus anatimo comedy Jamigori wan wamiyo dhano nyiero e mbui kacha wane TikTok, wane YouTube, wane Facebook, wane IG kila mahali ngama kiawa en mana ngama unge bundles ni makata buya uwe kata na kunyi kende to chalo comedy wanted record Edwin Oduwe kama no shako an nyinga inongani Edwin Oduwe Otieno aja game rangwe I'm a mechanic by profession, casto ana comedian by passion. Koro agwero kamano kumraka RAMOGI TV kawon. Winja by profession by passion. Ati nani passion ema chudo kose profession ema chudo? Sani gichudo gite. Machiegni. Kamano. Becky. Anyinga Becky Akinyi anyar kwasi mo dak soria yenya. Antie TikTok sana emungeae antie Facebook antie Instagram magote Becky Akinyi TikTok Becky Akinyi Instagram Becky Akinyi Facebook. I'm a dancer of Anglo music sometimes. I'm also an actor. I love acting. I wrote acting kaka Nigerians, you know, korairo acting I love. Hollywood. Mane content na about acting, gimad dancing at some point. Kapok yudo dancing, kapok yudo acting midwa goal. Kapok yudo sounds. Sinike TikTok nitegi sounds mag acting. Mi pick tikram ti shoot. Koro atimo acting gi dancing. Yeah. Machiegni mani wacho ni pogore ka Joyce But why Chronicles? Waro ni machiegni. Ana ilungane but why? Ana jani nyiero to kendi person and life na makimaya to be onge gimadongo. Kech course mana somo to onge joturwa. Ningi hiye ngai yakanye. Jogo ngea kaka but why sana. Manyinga moroto de buogi lakini lungane Steven Omolo. Mano nyinga mare mpesa. To probogi. Koro comedy by the way wamiyo jinyere mbui kacha to challenges nitie mang'eny but wadhira koro ken passion one an kaka an in life na. Life na ni online kanyo. To mane gima koratimo to ajawa mabei. Muda Kisumu. Wan jomo nyul Kisumu kabisa. Nairobi ka en mana sako. Nairobi ka en manyo emukelo watu podwan turwa moro nitie Nairobi ka. Comedy ndio miwa turwa Nairobi ka. Aya, wachaka ni Odiwo comedy. Odiwo comedy nyalo mona nyiso wa sigandi bende mbui mage mabende itiyo godo. Siganda kaka sewacho aja Homabay County. Kiswahili matagwa matin lakini wan kare. Koro katu wamonge. Koro aja Homabay County Rangwe constituency game West ward. Koro hapa ni manto kora nginje makora gika makachaka kalo kanyo to koro dhano binye ahinya. Koro mbui matiyogo en TikTok
iluonga ni Audio Comedy, Instagram, Facebook, Thread. Awinjo ka Sharon wacho ni kauni iluonge ni X, mana en Twitter. Koro X no bende antie Audio. Mane madong Telegram alimbo matin tachaka wuok nikech piny ok ber e Telegram ahinya ung'eyo. Koro mano e kaka mbui matiyo godo. Erokamano machiegni ahinya Lea Witi. Intiere ka okinyi ma kawuono thuno wach mabende watu wake otudore kod tiyo makare gi mbui. Ini tiyo nade kod mbui mari? Sana sana atiyo gi LinkedIn kod WhatsApp. Atiyo kod gi puonjo ji kaka ginyalo ndiko karatese mag manyo tich, kaka ginyalo kadho penj mar manyo tich, kaka ginyalo loso hala. Nitiere joma dwa tiyo kaka consultants apuonjo gi. Koro ahinya atimo marketing, LinkedIn kod WhatsApp. Facebook atimo apuonjo ji, lakini Facebook en platform moro ma ji ogajore ahinya, ji gala. To nitiere yore minyalo tiyo go kod Facebook. Mano marketplace maber minyalo kete brand ni ma inyalo develop brand ni e Facebook. Lakini sani especially jowa oloko Facebook kuma or kama ji yanyre ahinya, koro mani longo ni misuse of social media kata social media platform. Akiaka adhi ahinya yanyre ntiere moko mabende biro wacho ni giyudo yuto, moko bende biro wacho ni giyudo kata na marketing skills. To bendi wacho ni Facebook ngato nyalo yute yo makare koti kode makare. Inyalo mana lero ni e yo machalo nade. E yo machalo nade. Koro ka in ngama manyo tich, nikech sana anatiyo gi joma manyo tich. Ka in kanyo to onegi rang gik ma iketo e Facebook. Kikindika nikech ji ndiko. Ing'eni nitiere jok mandika gimoro ola in ndika. Seche ma wamanyo jok madhi e tich kata ka ja employer koro manya ni amanyne ng'ama dwa donjo e tich e kambi moro, watimo ga background search to wadhi wamanyi, wachako gi LinkedIn, wadhi e Facebook, wadhi Twitter kata X, wadwa ng'iyo yore ni kaki wuoyo gi ji, kaki duokri gi ji, to mano nyalo miyo ki yud tich nikech timbeni e Facebook. Doliechi wacho ni the internet never forgets. Kasi wacho ni gimitimo kacha ponono nyalo ketho ni kumachielo. Bro ketho ni. Ilero kanyo makare ahinya wadhi ane ira Movin Freeman. Yes. Inyalo ngiswa ni in nyaka sani ponono isetiyo kod mbui yo machalo nade. Wacho ni in kacha cha in jago mamoro ganda kokale miele mbui kacha. Mbui ma yudre mang'eny en TikTok ni anamiel to so many years ji osebedo ka wacho ni ng'ama miel en ng'ama onge future, onge kama nyalo dhi gi miel. So many parents are against their kids dancing ineno, lakini ananyalo wacho ni miel en talent na magi monyuolago to ka kete oko kocha tamoro ganda yudo kata seche moko ng'ato oro ni message to wacho ni ana fight depression, to ka neni kimiel kamano to gino miya moral ineno. Koro ka winjo kamano to gino motivator. Koro amedo tiyo matek taneno ni katimo gini tapuonjo nyathi moro kamoro. Anene ni onena ka example. Adwa bedo kama Movin, adwa timo gik ma Movin timo. Koro nyaki ibed ng'ama ni kare. Nikech waning'e ni poke matinde ji chiemo godo. Samoro Movin bende nyalo mana penjo ni pok mano mar miel. En career mari kosen itiyo kode kaka career. Sani atiyo nikech kawacho kaka career nikech Joyce wase neno kinde mamoko mabende nitiere dancing institutions kumipuonjo nyithindo miele yakeni mane gimetimo kosi ni lombo mana wang' ji TikTok kata kendo an gi dancing classes mag nyithindo gi joma dongo e TikTok. Apuonjo nyithindo alafu apuonjo nyaka joma dongo. Koro ka in gi nyathi ma en interested e miel to dwa miel tinyalo kele classes na to apuonjire. Gikele classes ni e TikTok.
E TikTok. Osenti kumuro meto umiel to gigangi nyisa TikTok. Waromo every Sunday from 2 p.m. to 5 p.m. To kanyo ema wa interact, wangere to wamako dances kasto wa shoot. To joma interact godo ni kata jomuro mo kode. Most of them kata thothgi giyudi TikTok kacha magioro ni message DM kacha kose iromo kod ginane. Most yuda TikTok nyaka Facebook. Facebook bende an gi followers. Koro mostly on TikTok gi Facebook. Ibro bedo kinyiso akwa di nyime gi chenro ponono ni mano bende kelo ni yuto mari hemi yuto godo ponono ni tich machielo ma bende chak nyalo bedo ni timo nyalo mana nyiso nikech angino kiny ma kawuono Joyce rowere mathoth bende ang'eni neno TV kaluwore ni skunde bende yawo juma mabiro donge. Bas koro adier Beki nosepakore ka Beki bende nitiere TikTok. Nyiso kaka itiyo kod mbui mari kata mna tiyo gi mbui mari yo makare. An kaka na tiyo anang'enye TikTok ahinya mana kaka bavino wacho nikech kono ema nachako godo. Koro mara en mar acting to chon naonge content nikech TikTok na join for fun. Naso ni I'm a boring person naonge gima timo wacha ni we are donje TikTok for fun which I was motivated by someone. So kana donjo I don't need TikTok can pay. TikTok can give you money, which keep the live to in your gift might is turning into money. Also, you can open a business on TikTok till also good money. And content 9 mar acting, and I'm still very focused with that. Koro alafu another one is a business. Yeah, tukona printing, Cal printing. Iko Kisumu, Nairobi, Turkana tulifungua pia. You see, so pia na work na brands. So through acting na a lot of number of people before, let me say that before I go there, before nilikuanga na bitterness. Na hii bitterness ilikuja because of how people are treating you. Kinyaloma na doke dolu matini. Angeni joluo ero kizungu, inyalo ndiro kizunga chela rio adek moko. Akwanya kuwa sawa. Inyalo dolu matek matini. Gaja. Kan tiere TikTok nitere hate speech joma wuoyo marach manyalo go chunyi mibed imbi ichak medo wang' kodgi ichak somo negi nikech gi threateni gimi depression e internet inyalo bedo depressed inyalo bedo gi stress minyalo kata tho nyaki bed ng'ama is open minded ma wigi oyawre. Ng'ato nyalo penjo ni stress depression makama gibiro nikech ang'o nikech in achiel kuom jogo eko ma diwacho ranyisi mari kata ne example mari nikech samoro kaka iwuoyo gi ji kata samoro yo mane trend godo kata samoro gimana achaka fwenyo ni kisebedo popular makoro dhano ng'eyi oko ka to nyaki bed gi hate. Dhano ng'ato biro ni an Beki okadwar ineno Beki ojoga koro biro wacho gimoro ma is so irritating ma is also not true. Koro imbe kisombe samoro in chunyi tin to imbe wacho ya wang'ani wuoyo na marach we aduoke to ki focus gi duoko ng'ano kamano te kaka iketho future ni with the TikTok with your platforms nikech you don't know who is watching. Ikianga ma watch everything, every movement me make a TikTok kata me make a Facebook ama Instagram. Koro aniyo makare manya wacho nyanya tiyo gogi mbui na kata matiyo godo and focusing gitimo gima is correct. Kaka ka wacho ni I'm an actor gi dancer to mano is the thing. Ningech I'm targeting to be a brand to work with more brands Evo and Evo. Exactly. Koro ningech I used to be that bitter gijok manewango iya. I decided to be like at the end of the day katidok rigi jogi podi midi bedo jaricho. Koro washi ni kare watim the correct thing awe jogi uomonda focus gigi my target. Kamana kaka lero makare no lea biro lero no yo makare kaka onyalo deal gi jogo ma wuoyo marach gi ji. Yeah. Wantiere kae koda MC Exodus. Inyalo mana nyiso ni into itiyo nade gi mbui. An kaka tiyo gi mbui, mbui atiyo emiyo ji nyiero ma dho kisungu lero ni entertainment.
Wan kacha ne wamiyo dhano nyiero. Seche moko iyudo ka dhano kale gik mopogore opogore. Iyudo ka ng'ato wayi tich ojonyul, boss oketi ka gi ka. Kidonje ot kacha tidonje mbui timanye MC Exodus. Omi burudani kanyo nyaka sama chon. Koro wan watiyo gi mbui mana mar miyo chuny dhano bed gi kwe gi mor. Koro mane momiyo nwamakre gi batwai. Apani jok maneno wa mbui watiyo gi batwai. Koro nwaamua ni bwana wan wadwa timo gini wami dhano more piny kae. Koro wasebedo kwatiyo matek social media accounts gite, Facebook, kata mana YouTube, kata mana TikTok kanyo. Emwa ketega gikwa maga tuke mwatimo. Koro wan gi picha maduong' mar gima watimo. Ok ni watime atima e TikTok kanyo. TikTok gi Facebook en mana kuma wachake go. Macho miwa platform mar keto gikwa kacha mondo at least jopiny one. Angeni batwai poko loso lakini biro bedo kinyiso to nuromo kanye. Koro kacha waketo mana mondo mi jopiny otimre nade one. To wan gi picha madongo mwadoni chieng' moro bende watim nikech gini kwa chako time watime ka wan gi vision mar nitie jok ma atukwa ma bende wadwani mondo wamak lwetgi e tijni kwa gero gi kendo kwa konyo gi mondo gimende gichop kumoro. Koro wan watimo tijni watime gi picha maduong' sana. Ok watime ni mondo wan kendo emwa benefit. Wan watime mondo at least chieng' moro wachope kumoro. Wan gi ji mang'eny ma uneno kaka koro Churchill okelo ji mang'eny sana. Wabende wan gi picha moro ni at least gima watimo ni chieng' moro achiel wabe wachunge wache ni dhano 10,000 mineno kagi okale lwetwa. To sani usechako yudo yuto? Yuto to nitie ngeni. Mano kokale Yuto to nitie ngeni king'iyo yore mag mbui. Gima disappointing ga ji sana en kiketo pachi e yuto sana molo tich. Gima onego bedi bede pachi mokwongo en tich. Bitimo gino. Nikech seche moko iyudo ka poni keto pachi e pesa, sama wami pesa do kendo koro kwanini kacha. Koro gima onego bed ni kaponi gini ni chako ni ino gima okwongo monego okwongo ng'e ni ang'omiyo ni chako timo gini. That's the mane gima okwongo monego wang'e. Kiseng'eyo gima omiyo ni chako time, koro pesa to bobira bira. Pesa ka anytime mitimo gima maber, pesa boluwi. Koro for me an kaka an atime mondo amoro oganda. Tiyo moro oganda kae nitie jomoko bebe Nyasaye mulo chunygi. Iyudo ka ng'ato luongi ndiko ni check matin. To kamane kaka watime. Ero kamana ahinya Joyce aparo ni wakaw batwai dong. Batwai inyalo nyiso in bende kor ka kori. An mokwongo amor koza ahero pako dongruok. Ka beki realize ni siku hizi ji onego tie TikTok otim gik mopogore. Nikech kane yawo live ne to ninya bedo na gi earphone. Ok inya winjo live ne bila earphone. Kata kamano wacho ni ponono noseyudo loko. Kaluwore gi bitterness ma nitiere godo. Ber recognize lokruok mar nikech narite. Koro ana awuon ng'eni ati asome shida moro ma ankus gi mane chulo ni fee. To ndalone mana realize ni an gi talent to nok ang'e wach mbui. Koro bedo kikia wach mbui to in gi talent to fee bichulo ni ka ng'ato uso dhiang' kata ng'ato riyo kech, ng'ato nyako sana kodi ni in koro bukni da miyo ji nyiero imor kama ji ywakie. Nikech ng'ato kuriyo kech to ng'ani ng'ano ma ywak kopuonji ting'ise ni in comedian. Koro ing'eni chon kane mbui onge maparo nokobedo gi ng'eyo kata gi knowledge mar ng'eyo ni there is something mantie gini manya konyo ng'ato kata future mar ng'ato. Koro kani time to ne bet ng'at moro ma in under dictatorship fulani. Ni kama nyakisom ibed doctor, ibed engineer, ibed sijui nini. Koro kan life no wakadhi through to nobedo matek mambuye mokonyo nikech sani koro ingeni kare koro wapondo wachako bedo jomadongo to ng'ato ne nie mbui makoro iwinjo kama ankos kama ne wacho ni gi uso dhiang' gipuonjo dhiang' mo tinde congratulate nikech mbui.
chone gisiko ni wauso dhiang' wapuonjo go dhiang'. Ngeni makona awesi. Kori ngeni wanto nwasing yogi trolling mar online from that ground. Kit wanto nwayude live kama kiwinjo kidiscuss. Wato ni trolling nochako ge janyuol. Nochako janyuol machako ni. Janyuol machako. Nikech udwa ni ibed doctor, to in ni kaso ni kanina miyo ji nyiel. Mara nodwa ni bedo ni kaso ni bed jamiel. To seche moko neno ni kata bedo miel kata miyo ji nyiero pono nok chudi. Kamano. Koro iwinjo ka te koro nachaka mana yudo nyaka nyinga mar Batwaino apush pod ji noko believe to because mana nyiso ni nyingi mar Batwaino no bire yo machalo nake obro biro kaka no biro koro kaka na medo endelea emaero mtandao aseromo gi ji mang'eny. Most of the people mase wako go baromo go mana e mbui Exodus wanwang're go e mbui kwa connect odiwo ni bang'ira go mana kendo e acting ni edo koro kwaromo kode mbui bat waromo kode kwa create content gi chipukizi to kamane kaka safar no dhi. Koro nyinga ma Batwai to kane an ga Kisumu to ne pod an ga jais nikech asomo Kisumu boys. Koro kan within kanye ting'eni ati an gi wich mo maduong' to ne uma be duong'. Koro ji ne chongo aga to response na be no ken kama kasiriko. It was just funny. Inyalo mana mako ge duol no machiegni mondo wayud duondi makare. Mo yude maber. Koro jo dhano ne siko dhira gani to kitem gimoro miluongo ni Churchill ni tangiso gi ni to Churchill ni item ate mag jomoko kawan. Then no bedo organization moko mane promote ga talent e school. Koro kana chunga kanyo to kaka ji ne chongo ani amba chongo aji to ji nyiero sana. To what I realize in comedy mane afwenyo mokwongo ni nyaka inyieri komondi koka people will relate with you. Koro mane my stronghold. Koro kana to nachako ni ati otera sikul to anja lota kia kizungu. Koro kaka kia kizungu no anya respond na di school no kaka kia kizungu. Ta find money at only simple English word is but why. Anything nikiulizwa what's your name but why? Where are you from but why? So vile niliperform hiyo show ilishika sana. Nikatoka kwa hiyo jina yangu yenye nilikuwa naitwa Mbago. Most of people wananiita Mbago, hizo jina local. Wakaanza kuniambia wewe jiite Batwai. Mbago ni local. Kana bembele gibatu. Koro Batwai numuka muke mbui kanya. Wadhi kucho. Yudo ka jomoko bana yanyore bana. Tagoriti boko comedy. Modi miji nyiera to ng'ato be miyo ng'ano depression. Ibe wang kanyo idhi e comment section kanyo wuone ng'ato marach. Nikech ing'eni ka in e course to ng'ato ketho course no. Tiwinjo ka litni. Omiyo amba wachapwa gi ji to na ate munga ngiso ji ni okochuno nyaka ngiswa dugi online kati kuo mara. Sani an online aja asu ji takwana na ochele. To da mano bere. Kaya kaya kwa ochele. Maduni amesema. Maginis Book of Record kanye majoko dhira mona dhingi chungi ngoko na mchele milioni. Great. Makora sani se chokadi ise kwa na mchele di. Nyaka 200,000. To kinga is peaceful. Makara tuko lokete. Gingie mopogoro. So those are the ways to communicate with your people. Si lazima ushout. Inya uoge ngato. Kore joma go sign language, they communicate. Si lazima uongee. Why it makes sense. Koro magi gik momiyo be githreaten wang dalo TikTok. Tingeni kaka one content kita one was worth engage. Kumadira dier TikTok emomiyo wa hype sana. Molo gimoro amora. Facebook asebede igni mang'eny. But why no sibede Facebook igni mang'eny. Lakini pa iyudo ka Facebook ile platform ore yare atuwo lakini TikTok ena shwi to mano bende medo wakelo e penjo machielo Sharon ni ka luore ni wan gi yore mag tudruok mang'eny mag mbui gi sani wantiere gi Facebook, wantiere gi TikTok, wantiere gi Instagram, wantiere nyaka gi X, wantiere gi LinkedIn, en mbui mane ma Telegram bende nitiere, en mbui threads en mbui mane ma nyaka sani useng'iso ni uduto utiyo gi mbui e yo makare, mbui mane ma ponono chude e yo makare kata mane manyalo miyo iyudo tiji dhi mbele e yo makare. Aka odiwo ni poko losa hii. Odiwo comedy. Mbui ma sani ber en mbui ma TikTok neno jogi ne dwa lorone. To Sharon gimomiyo ni dwa lore. Odhiambo Taska nowero wer moro ni duko yao jiusa dhara. Koro ntiere timbe moke TikTok ka kiwuotho e korido mag mbui utieno kitimo patrol. Ibo yudo ka jiuso gik mopogore. Koro ohala miyawo koro luore ni en ohala mane.
lakini in mar comedy an mar comedy koro gotieno tawuotho ng'iyo samoro anya neno joma uso ncha winjo ni uso mana gotieno ma usore maber ma uso gik moko puodhi ni gik moko puodhi wane TV sochi kapar kama koro giuso winjo ni gin gi tap kia kiwuok kanyo koro wadhi Instagram gik midhi tim Instagram apano ng'eyo koponi usewuotho gi korido mag mbui koro nitie gima uso e TikTok to kidwaro moro to koro dhi ng'iewe Instagram koro Instagram en mar pichni to kidwaro moro bende nyalo join Telegram group koro jogoro gik ma kineno gi wang'i kama tinyalo gori piny madwa ni dhano dhi kanisa jodhi got kacha dhano lonyra lonyo lem ka gin dum makoro jomoko tiyo kode maber jomoko tiyo kode marach koro kaka TikTok ogera no dio jinoko ng'eya nachako chon lakini kana bire TikTok to ji achiel ariyo adek no ng'eya koro ne lit na kidwa lor TikTok ne joma onge content ma usa gik moko puodhi gi to koro gidhi dino gae kaka tiyo kode don nyaka jaten piny no seromo gi jata chenro kaka nchi wacho ni lore koro kanwa somo to no winjo ni idwa gae koro idwa gae weche makamage nikech ang'eni in jal liero ma bende tiego kata na rowere yore mag manyo tich gi mamoko sigana makamage kinjo kaka ji tiyo kod TikTok e yore mopogore di wach nang'o okatigi TikTok ahinya lakini aneno ga gik matimre to nitie kumo kanyalo weyo comment kata nikech okadwa ni nyinga one kanyo lakini aneno gi koro gigo ketho reputation ni in as much as gigeri in a way gigero joma timo comedy joma timo entertainment lakini nitiere boundaries manyaka warang kaka owacho ni nitiere gik miuso gotieno gik machal kamano ineno nyithiwa gi okonego bedni wa expose them to gik machal kamago e age magintiere no mana nikech wadwaro ni gidhi school gitiek school maler mondo gibed joma nyalo konyo society kata oganda okwadwa ni nyithiwa odonje weche ma nyalo miyo gilal koro kanyo to serikal nyalo donjo mondo gitim gima onego gitim kanyo ta yiego to joma manyo tich joma serious gi manyo tich pile ka pile gibiro e inbox amanyo tich ing'eyo gimoro timre dala mama wa baba wa nyathina amanyo tich jogo the other LinkedIn. LinkedIn is one of the most professional platforms in the world. Kichope LinkedIn tiloso profile ni okichop kastiling dawe chop kanyo ikau picha maler ma professional iket los bio and CV matin mawacho ni lea awicho meal and ngama chal kamai mae tich motiyo kasto los experience ni kanyo kijathum in web developer in gimora mora mitimo kasto share post no giji a LinkedIn to watni amanyo tich nitiere joma kaoga recruiters gen kanyo kata hiring managers ging'eny kanyo to gibo nini bende ngega ni mbui mar LinkedIn samoro ka ng'ato manyo tich tinde ko kanyo ni open to work maka ng'ato manyo kaluwore gi qualifications mintiere godo tinyalo yieni dong juries dong wadhi yweyo monde kapok wadhi mbele bas wadhi yweyo nyaka rom gajuang to kata kamano chenro ma wantiere godo nyaka wapuonjgi ka wan waduogo do TikTok gi nyaka nyiswa ni kaka giwacho ni nitie kaka omenda nitiere TikTok malo mbui mamoko gibo nyisowa ni omenda ge yudo gi yo machalo donge en tap ioro ne ng'ato nwaneno sirioro nyaka lion flower na ne flower chela kene en pesa di moche ng'eny ka lion achiel en 1000 beki lion achiel en pesa di sani e TikTok nikech I divide gi TikTok e diere kor ni lion is en kochopo ni 28,000 achiel koro mano ka TikTok ose divide pesa ni upoge gi TikTok ibongiso wa kupoge nus kosepono na tamalo chalo hapa ni poge gi diere dong gipoge gi diere koro it's a lot of money makuru mana paro ni kanyo wadhi yweyo monde nyakoro muge jongwa ka yweyo madundo med chwalo ote magi wantiere live e Facebook kacha X kacha ibiro yudo wa live yoro waduto te mag tudruok oyaw ichwalo ote kata penjo mora wabro somo bang' yweyo mwaka oge sani
pau siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda, kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabibet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni can do so much. Wuo gi ng'ama nyalo wuoyo go many network ni. Kamoro amora ma intie pachoka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe magimako, kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj magichiwo. Gimoro amora midwa timo tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. It's another holiday and the little ones will be all over in your space. Why not let them meet Tilly, AJ, Kim and Pendo for some great inspiring stories in the Hummingbird Tales. You know, as we grow up, we can change what we want to do. And for parents, sit back and let the little ones enjoy their favorite cartoon on Viusasa, the safest place for kids' content. There's a lot more to learn. Dial *487*1# or visit viusasa.com to renew your subscription. I'm just doing this for my friends at school who do not have lunch. Oh, you should have told me. When your kids learn from you, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo eskiza kod inyalo diyo *811*343# ibro yude yo makare. Ma wane Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto magonagi. Ero kamano. Nyakoronga juang dakike na uchiel tok sangwen marokinyi warwakini machiegni e okang' mar ariyo wan ka gi Joyce Oduor watayo chenro marokinyi makawuone chenro mar mbakoromo. Mana kaka ineno Nyakoramogi juang twak iye mit kaponi e kitudri kodwa wantiere kod rawere mathoth e studio kae magoro were mathoro tiyo kod mbui itiyo kod mbui e yo machalo nade nyaka sani kuma wachope mbaka giduto ginyisowa kae ni gitiyo kod mbui e yo makare kendo ginyalo nyisowa ni nitiere ber mopogore opogore mabende giseyudo e mbui kacha penjo ote moro amora bende ang'isi ni ibi yornwa wabro bedo kwasomogi e kinde mabende wadhi mbele kod chenro mar Sharon akia ka intiere kod ote moro amora. Ang'eni ote ntie ote to chalo lo en mana ni kinyalo mana ketno moko kuom gi mabende osedonjo wasom kata mana dek Kichanya ka ote ng'eny mabende wanyalo somo nwapenjo Nyakoramogi juang itiyo kod mbui mari e yo machalo nade wasom ote adek mabende wanyalo somo bang'e to koro wadonje twak. Joyce mana kinyalo kawo mana ote mokwongo mabende neno kanyo mano ote mar wuoda Kaketo Suna owacho kae ni mbui ber okonyowa gi somo nyaka timo research mag gik moko marketing buying and selling goods erokamano odendo wakanyo no Joy ote machielo erokamano ahinya Polycarp Otieno Polycarp Odero iwacho ni penji yawuotwa kod nyiri ni ang'o makelo rowere tiyo kod TikTok marach kuom keto pichni maricho nikech chal ka gima mbui mar TikTok machal ni humbe laka ahinya humbe Facebook ok awinjo mang'eny ka nyalo bedo ni ponono TikTok emomiyo tinde ji timo timbe mag anjawo ahinya TikTok kacha kata kamano gibiro nyisowa makare. Ote machielo kwanyalo yudo iwacho ni mbui ber mak mana ni jowa mang'eny tiyo kode e yo marach sani jomoko kanyo
yuoyo neno iwacho ni yuoyo neno to weche magi wacho to richo kochopo tieno dawe wan koro tonwa wach waket wach e dho ng'ata aneno ka but why chronicles nyiero hingo kata kamano Movin achakodi nitiere dwaro mano mar regulating TikTok nikech oseidore ni TikTok ni ema nitiere tiende mag achach nikech kineno kata mna kine nyaka jatend piny los kod jata chenro mar TikTok one yore monyalo timo regulation ya TikTok kacha wach makamano kaka jal mosebedo katiyo kod TikTok neno nade ananyalo wacho ni regulations no mano gima ber ka giketo regulations ing'eni nyithiwa neno TikTok nyithiwa kata sani kochopo saa 8 otieno ti neno nyathi ni e sim ene TikTok o scroll to regulations gi koketi to dhi konyo nyithindwa sana nyathi dhi dongo gi morals mung'eyo ni katimo gima rach to onge ng'ama dhi nena to katimo gima ber to ji mang'eny dhi nena koro regulations it's a good way yes isiro watch regulating no pono nyalo miyo lor TikTok angeni nyaka sani nyalo ngiso ni in kalore kod TikTok osemi yuto makare TikTok ne moketa Nairobi kae makolore tadok dala wasiaya inyalo kata mnyiso range mar TikTok meyudo omenda kosa mendo kose mano siri udwa no maya ya okukere koko mano konyalo winjo paro machielo inyalo mnyiso wae ni MC Exodus wach regulation mano mar TikTok ne wach regulation mar TikTok gimo kuongo monego wang'i mokuongo en ni ang'o miyo jogi timo gini jok matimo gik maricho e mbui gi nitie penj ma bende nodonjo iyudo ka jogi iyudo ka kwang'iyo mayouth mang'eny vijende mang'eny onge tich tiyudo ka TikTok kanobiro TikTok nobiro gi miluongo ni gift ni en pesa makidonja no nyaka jasadi talojo sati dog bara gi boxer to dhana lufo nyono reka nyoro gift to ng'ato nyalo penjo ni gifts gi yoro gi yo machalo nade kosa ang'o mam itimo mopogore mamiyo yoro ni gifts gi oneno kar chon kano chakore yudo ka nitie jomoko matimo gik maber yudo ka ng'ato ni kacha simoko in kaka comedian inyalo timo stand up kacha yudo ka nitie jok moeri ma fans maluwi giwacho ni kijana ni timo gik maber watimang'o we amiye gift but yudo ka nwachopo e point moro ma jomoko time mang'eny lakini yodanga kete nang'o gimedo time sana kimedo time sana nitie kaka benefit biro mang'eny Mano kitime sana samoro jomoko matango gik moko tango gik meneno kaka koro diwe wacho ni iuso no nitie kata wasunge ni kacha igeni TikTok oro pinte ido ka wasunge ni kacha bedwa neno gimiuso e chiro ni kanyo kuido ka inseche moko in kachi kaka koro batwa wacho no kwano mchele to ng'ato to uso gi achielo kacha koro ka ikalo ka batwa ikaido ko kwano mchele ido ka eno komori batwa be live ge kwano mchele kwano mchele koja batwa no be imbi yoro ni roses kami kwano mchele no bi yoro ni ng'amo mor gi kwano mchele ende tijo momor go to kata kwano mchele no obedo different kata gi game na tugo ga game but sani mchele makwano makata ka giro game to kakao nikech mchele nigi pesa kitauso mchele to kwan ba kwane ka gimia gift ero kamano MC Exodus mana kitiyo ko musino ngadi matin korido ka gik madhano timo e platform magi opogore tiyudo ka wach mokel mar regulation ni dhi konyowa sana nikech iyudo ka nitie jomoko matiyo matek mondo mi oket gigi kacha iyudo kaka wan jok matimo comedy idhi shoot ichulo kata actors mobiro konyi timo gino ichulo cameraman ichulo ja editor ikaw content ni dhi post kikete kacha ibikete kacha at least mondo at least yude gimoro but iyudo ka nitie jomoko ma dhi ketho platform no gi gik magiusogo ineno koro at least kaponi serikal nyalo konyowa regulate makoro yudo ni jok matimo gik makare ema nyalo yudo yute gini to nyalo konyowa sana nikech yudo ka sani thoth ji mang'eny alafu yudo ka sani akina en piny akina nango yudo ka pach dhano bende sani dwa lil matin yudo ka gik molil ge yudo ka dhano ng'eny ipenjri ni ang'o matimore ang'o miyo dhano ng'eny mane gik molil yudo ka be nyithindwa moko bebe manyiri neno ka gino tiyo koro gibe giamwa ni mae kara mae ndara yudo ka ji mang'eny donje timo inyalo wacho ni mane yor yuto mae yor yuto sari kana chana mana ka ole aula mar pesa ochalo gima kamano koro yudo ka poni obedo regulated at least yudo ka koro ng'amo donje mbui kidonje mbui ibo yudo gima benefiti o gima ini odi wimbi idhiga live e TikTok
Anto ok dang ariamb ni TikTok odaga, man dang ariambe mbele Nyasaye. An ok adagi TikTok bende tek mondo mi yuda live. Koro gima adwa wacho en ni gima asiro gima Exodus wacho. Kisomo muma Sodom gi Gomora ne en kama ji nohero sana kendo timbe ma kamago ne timore. Ji mang'eny nopako Sodom gi Gomora. Koro kawuono wan gi Sodom gi Gomora ma en TikTok. Ma ji dhie neno kaka timbe maricho timre. Tiyudo ka jogo matimo tich maber kaka wan wa shoot gi Odiero Jamjengo, wasol, keto. Uchalo TikTok koro wawuonde ni en nam. Jalupo ka jalupo oginene odiro gogo mare. Ng'ato bro mako mena moro moran, ng'ato bro mako ngege, ng'ato bro mako mbuta. Yuto pogore. Tiyudo ka jogo matiyo matek e TikTok ka, to be honest, jogo onge gima nego. Jok ma wacho ni uso ring'o moko puodhi ni adhara e live gotieno. Jogo loso pesa. En pesa. Tadieri wawachi ni pinye molokore Sodom. Ntiere gik mamoro wasunge kocha. Koneno ka ng'ato ni kaka nonyuole to wuoyo. Tudo ka gimoro uluonge ni Simba. Anakia kako chalo kanya kian pok no orna. Koro Simba no oketho wi nyiri gi yawuoyi. Ji oyie lonyore kata duk kama ka orne Simba. Koro regulation ma Ker William Ruto ne weni onyalo bedo gima ber mondo jogo matiyo matek e mbui mar TikTok ni oyudie gimoro. Koro ntiere ancha sepogo gigi ni ntiere difference between content creators gi joma dhi live. Going live oken gine, oken content. Kechi dhini tiwacho ni Sharon tap, follow my gifter, grab. That is what they do. Koro madhi live ni bewas kata ponono ne odioche maka wuon waketo TikTok gi joisa. Tap. Onge gimi wacho, igo ni tap, grab my gifter. Tap and liking, kosen timang. Igo idio screen lit or lights medo. Akiani koro kai gibedo mang'eny koro live traffic yudo viewers mang'eny. Koro to yudo viewers mang'eny konyo gang'o? Ema kelo Simba ka. We wapenja ni ema kelo Simba. Beki korka kori king'iyo the live gi Odiwo. Iwacho makar nitiere pogruok mar the live gi content creating. Beki korka kori. Itega live kose create content. Chon nadhiga live sana nigech I was very bored. Kora nadhiga live for a reason. Nitiere jok madhi live mondo o target ni odhi play match gi ng'at machielo. Kaso nen game mayoro gift. Ma ng'ani wuoyo nyiso joge ni oru gift to ng'at machielo be oro. Koro en match mang'ani nyalo win to the other side nyalo win. To kaka nani owacho nitiere content ma iketo video, iloso video gidhi live. Koro kidhi live ang'e ni kidhi live eko kiloso pesa mang'eny. Nikech ji tema loso pesa TikTok giloso pesa through going live. Nikech kanye ma kidhi live eko ka dhano oro ni pesa ki play game eko kiyudo gifter. Samori ina gi gifter ni moheri, ng'at moheri ahera kata mohero gik mihero wacho, mohero conversation kata kidhi live mbaka migonegi. Koro kobiro to oro ni ora gift. Gift go gine gifts ge muskumia debate. Hapa ni baga. Kendo gwenya to samoro kanyalo bedo ni samoro mnanya kwa mgejwang moro bende gwenyo. Ana gifts ni akiani gin gifts kaka mano. Gift and gin nitiere flowers, nitiere maua, maua, Simba mang'ani owacho Simba kaka makoro kawuono kuom ranyisi Becky live. An kaka Sharon aoro ni rose flower. Mano koro nyiso nang'o? As in koro ka oro ni ang'o mang ing'ada i Simba. Rose no mondi hor na nyaki kuongi ng'iewe. Ang'iewe. Gi pesa ni. TikTok kani. Ing'iewe. Nitiere prices mar gimora mora midwa horona. Lion no ikuongi ng'iewo. Simba no ikuongi ng'iewo kokiorona. Moka nyalo na dio Simba kapok anyiewo. Kendo dhi golo pesa ni mang'eny kokihorona godo. To koro jok ma horo kamano gin jok ma genuine kata jok ma oheri nikech ok en gira chuna. Onge ng'amo chuno ng'ato ni orne or gift. En gimi ng'ato volunteer. Kose orne Simba cha. En kori redeem nade. Donge kori gole through PayPal. Nikech I cash out. Nitiere kar cash out
settings kanyo nitiere balance kasto press kasto matiende ni kidwa chako YouTube gi TikTok nyaka ikungi download PayPal ibed godo ibedo gi PayPal kidwa dhi live mang'eny nikech idhi yudo pesa kidhi live mang'eny to kiloso mana content to I don't think ni to bende koro in bende nyalo nyiso ni wach mar jatend piny William Ruto mar winjruok kod wuon TikTok mar mondo mi ogagi go mikete TikTok dhi bede yo machalo nade wuon TikTok bende nosesingo ni biro ket office mar TikTok Kenya Kaiben. Anto kumadier kana winjo wach mokwongo rumors ne wacho ni idwa lor TikTok. For my heart, gino no mora. To gino no mora for a reason. Nige TikTok masani, it's and too much. Jiodonje dhano mopogore ma chwalo timbe magalagala mwacho gi jok machwalo bullying. TikTok nitiere bullying mangato bira yanya Kapara ni mano mbui te okata mna TikTok. TikTok is too much. Mar TikTok ta koro idho ndege. Tiparo na ng'omio mar TikTok ng'eny. Ninge TikTok emaniga tension mang'eny. Kidhi platforms te obed Instagram any platform TikTok nige a number of people. Nige TikTok ngata nyalo donje. TikTok once ni create content kaka abed ni nyadala. Example ni nyadala mowere aweya kienyeji Promax tidhi shuta video ni ka wirach ti post ini se make it nigeti mane gik mano koro ini jamoko gima chielo kendo kidhi live ichako dhuolo weche kaki dhuolo gino mano be attract ji alafu mara riyo kendo kidhi ilonyo ichako usori kaka negi wacho na Kenya temo make sense ichako bedo marach kaka gibedo gi mia en geno marani kata mna kwa wacho kamano kata mna kwa wacho ni kelo yuto geno maranya kwa ramgajwango bibedo katimo gik makamage mbui koro anto na support watch TikTok mad bro bedo closed nigech kane TikTok poko biro dong ne wa survive there is always a way for people to survive idido lore anago bolo lore lakini kago wacho ni ogilore onge shida podi dhimbele gi podan mana okay lakini gi rules magi plan keto I'm also in support of that amorgo mondo nigech TikTok otingo nyithindo adults jomadongo koro jitimo timbe maundo kama nigech gingeni katimo kama ta the trend ngato biro timo kama nigech odhi trend onge gima dhi benefit aworo kaka batwa ing'eyo beki ka beki igeni batwa yo kongo ko wacho ni beki gike e TikTok kaka ni winj gi yako no winja chon penye ni winja iga bad donge batwa nyisa mana adoke kapoko washo kana chako TikTok na trend ga e TikTok to na bedo bullied ni trend ne kichangu ningeche eyo marach gik mani post gik mana oloka post gik mani wacho ngato kaw gi kumoro to kelo giango ku Telegram mano ringono to jo Telegram ubire TikTok bulia weche gajore kadi koro I was there to protect myself ngato biro yanyi to kiai oketo omi emotion so insulty koro kibedo kanyo you are there to protect yourself nigech yonge ngat machielo koro nyaki wach ni yawo kunyal duola yan kama to ambe an gi dhoga we koro ambe aduo kwe nigech an gi mirima komu uyanya uru nigech kati bedo mana innocent mi post mana giri you are very comfortable you are very straightforward itimo gige ni maweyo makare ngato pod manyo mana kumiricho ngato manyo mana gik mano winjo chon nene mana en mano dio manyo inno ki post gi obiro yanyi godo koro kaka in ngat mochung kien nigech ana chunga kian dong nyaka protect myself wacho makare we winja ne batwa ikoro by the way TikTok mi yenyewe kana wachni dalore to nolodo iya nikech ana wuon to TikTok ousa sana kata law mine na rwako sani maloni law ni is around 20 million views malaw nyosemia koro mano is not less from this platform to gima nya advice ji nia wawe uchochezi mostly we Kenyans wa Kenya wamependa uchochezi sana to koro gima miyo kata jogi bedhi extra nikech oneno ko biro kanyo chako mi content ne chat dhi na ni en boring
to the extra mondo contain ubiji mang'eny to gifta koseneno ka ji ng'eny kacha tembo da rose ne lion ke dhano boero ng'isruok gi sunga mondo embonere ka ni en top gifta oyud followers ng'ato dwa mana build account nikech ing'eni gift gi TikTok no design gi gin coins design man no design gi go koro coin ka kon nigi pesa ne nini mich ka nigi pesa kichalo emoji to kamoro nigi pesa ne koro emoji gi ok gol gi for free to ng'ato mondo appear on that screen mondo ibed visible on that screen nyaki yor gift koro gift agi be manyo mana kama ji ng'eny to dhano be noselokore sodom gigo mana ka kudiwone wacho kamitime timbe maricho no ema dhano se kut kuro to viewers ineno viewership tene e kona kanyo koro koseneno ka ji ng'eny to rusho mondo ne renge ko bede comment section ngato ko dhi neno to ka penji batwa emos kuom ng'adi matin wacho ni gifters gi ng'iyo kuma ji nitiere mang'eny nitiere specific gifters kose gin mana joma oromo godo mapono ni nyalo tiyo kod ranyisi ni Joyce chato koneno ka ji ng'eny kata to bro oro na gift mo koro mo ntie specific gifters mar loyal makara kono gi ji ariyo to donjo ng'at mar adek to bro na oro ni kata tugo game to kata ng'ato ni mana gi ji 100 ti bro loyo but the more ma ji ng'eny the more gifters be bedo gi ng'ato dwaro following e TikTok tido ka gifters mostly joma gift ji joma omoka kucho gift gaji joma nigi followers madongo mostly gift gaji gina account mathindo to gidwa build them koro kama jufwenyo ni atini chonge gima nego ji TikTok no en views jomi old ma view live no ema nego ji momi benyiri are the most worth people kwa hiyo platform nyiri Aminyo kasimo wang bekta amor kote aloko change is good nikech beki kano kete gi malita aya wewe wacha na gekani mana ka chiche abiri omila wewe wale sadena bende ko tendre kata mina iwinjo karamna kaka yawa mabende wantiere godo ka bende silose ntiere wach moro mabende ni wacho mangima e kinde mokuongo no wacho wach moro ni e kinde mangato samoro kaka jogi wacho ni odhi onyisore marach in kaka samoro kaka Sharon ng'adi keto kata ni akeni ang'o matimore reputation ngeni be nyaka wangi ni comments nikech comments kata be nyaka wangi jok madongo jok manigi careers ineno kamoko bende comment effects magi gintiere go to bende kiduoko penjo ni nyalo mana nyiso ni iwinjo ka Beki wacho ni gino mano miyo no loso marach kacha ni en bitterness ka lore ni ngato ne nyise gi marach kore be nyako duoke ngato kuwuoyo ni marach e mbui kacha onego be ni duoke yo machalo nade mondo kiki keth reputation mari mano tek ingeni osiepna moro ngisa gania lea ini emotional lea kiki los gi client kamano lea kiki tim kamai to angiso ga clients niya kapo kinyo gimoro kuma nitiere gimilongo ni terms and conditions ngato no bet piny mondiko terms and conditions for a reason okidhia duk gari tinyewa gari donge idwa ng'eyo ni inyewa ng'o koro angiso ga dhano niya kapo kinyo gimoro somane ni terms and conditions gin ang'o idwa nyewa ng'o to repercussions mag loso marach gin ang'o nikech kirango websites mag manyo tich nitiere ga values kata kumitiye nitiere values nitiere gik moko yie ni timo donge nitiere gik ma kitimo to nitiere punishment moro koro kaine mbuyu Facebook LinkedIn WhatsApp TikTok kamora mora ma intiere awacho gania kidwa diro wach ti gi sudo account lakini kata kitiyo gi sudo account ng'ama dwa manyi mayudi bro manyi mayudi gima penjo ga ng'ato niya in gi pesa mar chulo ng'ano ilongo ni defamation kiketho nying ng'ato in gi pesa mar chule nikech mondi kaka professionals wan gi wakili donge jogo ni kanyo nikech jogo the school mondo gitai e weche machal kamano kora wacho gania kiki bawat kata kiki los ka kidwaro nikech ichulo ng'ato ni mondo tini kata nikech ineno ni ji woya e Facebook ikia gimotimre kind ji ariyo idonje wachno iketho nyingi ei trolling no nikech wan kaka joma tiyo kaka HR professionals warango seche ma warango to waneno gik mindiko donge okanya luongi e tich nikech okadwa tiyo gi ng'ama
en gi loose mouth kata waluongo ni loose cannon. You're a loose cannon. Okinyal control emotions gi. There are right and appropriate channels to follow. Okidhiadhia online ni beki notimo. Ininge na dini beki notimo. To ni onge kanyo donge. What are you doing to Becky? Causing depression. To jitho. Depression negoji. To onge ngama strong ahinya manyalo withstand depression. Kata trolling no. Onge ngama strong. Gina kanyo ti troll gi. To gi wondre ni gi gin giteko mar kaw gigo te. Kapenji, how do we deal with this? Because ntie jomoko mawacho ni ringe gitek. Nyama ngumu. To jomoko onge ngama tek ahinya. Ni gitek lakini gino donjone gi e chunygi. Yeah, gino donjone gi. Asebet kanyo mang'eny to osetimre ne jo mang'eny. To jomoko osetho. Nitie jomotho nikech trolling. Awacho gania tima lakini ntiere ng'ama chieng' moro bro tiyo gi pesa. To jok magi gitimore ne gilea kapok oyo matin. Nego bed ni react yo machal nade. Neno ka Becky nosenyiso wa sigande ko wacho ni en no dhi kacha. Withdraw. Okinyal gori gi jite modak Kayole, Kileleshwa, Loving. Okinyal gori gi jogote. To pile ka pile ng'ato donjo. Ng'eni ni withdraw, ng'ato nyalo penjo ni withdraw yo machalo na igola accounts gi social media kusitim na. Weduokri gi dhano. Ling dhi mbele gi gik mitimo. Nikech inyalo duokri gi ng'ama wi ok ti. Ng'ama janeko. Ng'ama onge gimochuno. Nikech Joyce bidangi ni pile paka pile katitim gimaber. Ibo timo gimaber kawuono. Donge kawuono kora konyo ng'ato yudo tich. Omil ber. Kiny ok wawinjre gi ng'ato donge gik moko koro dhi south wasekosana. Ayaye jogi dwa biro ni. Joma no pakinyorogo ema pod dwa biro. Giselokre. Koro anawacho gania delete block. Nitiere ng'at moro makendo kiny biro subscribe. They will appreciate my content. Sharon dong wadhi yuyo mondi matin. Aya, nyakora mgejwang mbako chacho kaendi koro wadhi wakao kendo yuyo matin. Bang'e kwa duoge okang' mogik. Okang' mogik wadhi bedo gi matin ne dakika 25 mar mondo mi watiek chenro makama. Wapuonje nyikwara mgejwang chutho Joyce. Na nyithindo mang'eni biro bedo ka dok e skul e juma mabiro. Ng'eni ukiny makawuono samoro gineno chenro achiel kapuchiel. Wapuonje nyithiwa be mabende tindo mabende samoro kanyalo chako wacha ni gichako tiyo gi mbui. Donge kaka ginyalo tiyo gi mbui e yo makare. Nyakora mgejwang wakao yuyo matin waduogi mathoth. Double King. Sango nini bandiko? Bote mingi baninga. Machiegni uru nyikwara mgejwang e wang' jowi mar Ramogi TV ma en tiedero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwara mgejwang. Inyalo oro request mari. Ote machuok yari adeka uchiel nono. Luongo boy handsome on the way. Aroji bended breakfast. Luongo Stella Brenda Ochi. Nyinga en PDG Papa Fix. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Fwenyo chuny kitwa. Ang'o miyo yie ni chako mana mine? Dak ne chako yie chuo. Yie ni chako mine nikech mine ma pito. Ng'e sigana kod kido manyiso ber kod mit piny. Nitie jaduong' manokwongo kama niluongo jaduong' Ngeso Kosanjo. Kaluwore kaka kinde ma jaduong' ohero kaka chiege maduong'. Kinde jaduong' ni Kit Mikai. Kendo rom kod jorit kitwa. Mondo ne en dero mar jaduong' madhako mora ok dhiye. Piny mamako dhogi. Kamaru biro to maru to e dala. Iyecho ne tiel. Omake amaka kama anyawana adhiadhia kinywana limi. Riwri kod Rabala Kwasi owad gi Rajabu. Kendo koro go jonam gerech en duoko rech maniseng'iewo. E 111. Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Mane Ramogi TV.
K Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1000 USD, South Africa and Thailand from 1080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1200 USD, and Maldives and Santorini from 2000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak e chenro mar mbako romo kinyi ma kawuono kama ntiere kae kod nyawadwa Sharon Ong'aw. Wadonjo e tielo mogik mar mbaka ma bende wagoyo kinyi ma kawuono kod rawere mwantiere godo e studio. Wagoyo mbaka kaka pile wawacho Sharon ni wagoyo mbaka makelo lokruok e yor dongruok mar mondo mi wane kaka wanyalo gerore kiwana kaka oganda. Mbaka ma kawuono wagoyo kotudore kod tiyo makare kod mbui. Nyaka sani wantiere kod welo mang'eny ahinya. Wantiere gi welo mang'eny. Ten mana ni koro gigedo mane mbui achiel TikTok. Bende gini mbui mar X, Twitter, format Twitter. Bini Twitter ni Joyce bede di yute. Na neno kanyo kalitimo nondo ni kichopo 1000 subscribers e Twitter ticha kumigi moro. Okni subscribers and ilungu ni followers. Mbui mar YouTube bede parni nitiere omenda mabende e yude mbui mar YouTube. To bende le ano nyiswa ni Facebook otigo do makare bende nyalo kelo yuto. Nikech tinde do waneno kata mna gige mong'ere kaka online ka antiere kata mna gi simba ne to kochuno ni abed mana gi duka. Anyalo bedo gi duka tachaka use kata Instagram to Instagram da kulose. Facebook inyalo loso platform maber. An gi platform maber matiyo go upload TJ. Koro kanyo ma aketo TJ mondo ji otim application. Kanyo be ma uso CVs, kata cover letters, LinkedIn profiles, en chiro maber. Lakini kanyo bende kuma joma richo nitiere. Bende. Mbui ka mbui nyaka bede gi ber gi rach. Bende sewinjo LinkedIn. LinkedIn asewinjo na nitiere. Diere mogo na donje to na wuok. Ngene mtandao lach. Alafu gima timore kendo ni inene mbui kae. Nitie gima odigo wacho. E mbui ka nitie ng'ama iluongo ni content creator. Nitie ng'ama nitie gima okete otime mbui kacha. To nitie ng'ama ni mbui kacha nikech awinjo ni Sharon ni mbui. Adhi adonje. Kata adhi aposte gima moro jogi onena. To nitie ng'ama ni kacha because en gi reason momiyo en kanyo. Kodi nene mbui kata kopogre kata gi TikTok makoro wasewuoye kae sana ni. Wan gi Facebook, wan gi YouTube mabende yuto nitiere. Wan nyaka gi Twitter be ker nyose wacho ni osebedo monetized. Koro e mbui kae nyaka ibed gi gimidwa uso ne ji. Iwacho ni pesa ang'e gi kisunga kenda na wache na. Mondo mi ng'ato mi pesa nitie gima nyaka itim. Koro e gima watimo ni ema nyaka wabed very sensitive ni ang'o mi use mbui. Nikech mbui to wiji ok wilgo nikech one day ibo bedo gi nyithindo biro donjo mbui kacha gibiro neno gik mane timo. Koro gima nyalo wacho ni mbui konyowa expose gik mwatimo. To wana wuon wane mwaketho mbui. Gik mwatimore nade? Gik mwaketi mbui. Owacho kae ni nitie seche moko ido ka jomoko lokre kodi jachien. Ng'ato kia ipokno romo kodi pokno neni inidhi post comedy ni kacha eno se biro yani mago chango mirwake wiyo guti nyathi tino keno guti nyathi ni tigolo kumbe to chang mar nyathi adier en mar nyathi mikata ne nyithindo kako yonge okenge mo mirwako guti nyathi okenge mo miyo batwe rwako dires en amboka moro ba I can't reach down okenge mo mirwako amboka koro gik mineno warwakogi is art. Wan warwako gini mondo mi wa entertain kacha wa mi mor ka biro kata ka rwakara kama nitie kaka rwakora nikech ma koro tich ma ne tich sama rwakara kama kora ne tich ma sani wuoyo to podi ne tich ane mboka koro onego beni jogo respect samina ne dhi duka nyiso karicha
kaki respect jaduka cha sama ngibire online platform mara respecta ero kama na inya Movin angeni mbui ng'eny kata mna kwa ng'iyo background man tuku kanyo ntiere mbui ntie nyaka Snapchat wi wana wil godo in mbui mane mok to na wachi nok nyali yudie kanyo okija thoro kata tiyo godo nikech angeni kata mna kine TikTok nyaki bede gi moko mane mok kija thoro tiyo godo to nango X Twitter aneno ni kanyo en mana platform ma dhano wuoye story neno jomoero bet piny go story kaka nyalo bet piny kodi to wacho ni to chal nade watim nango to an ing'ena na jamiel adwa na post video na kamiel mondo ng'ato koneno to bende nyalo timo gima natimo ponono ni kawuono kata mna Ruto jatend piny ne die county ma Kisii Nyamira in information weche makamagi yudo kanyo Facebook to bende ngeni mbui mar Twitter bende nyalo yudo information kopogore kata mna kuma ji lose nikichocho ni nyalo yudo anadwaro encourage ji o embrace mbui gite TikTok, Instagram, mbui gite wa embrace gi nwach ukanyo iyudo ng'ato kanyo ma ng'ato timo gimoro ma ok no somo cha ineno en gi talent moro to dwa kete oko kocha mondo dhano ne to mbui ni ema konyo koro wanyalo embrace mbui gi duto makoro Twitter bagi kanyo to baga lakini adhi nene mbele kai acha monerada ito korka kori an korka kora kwa were gi TikTok koro mbui mar Facebook an gi followers so kawach ni ging'eny ahinya e Facebook both accounts and Facebook page lakini ging'eny bedo gi 30,000 ka giwie kaluwo ng'eni ging'eny anyalo bedo inyalo nyiso ni comedy mitimoga kinyalo pimo isega keto gi e Facebook bende kose TikTok imiketo gi most of the time ng'eni mondo mi bed gi followers e Facebook ntie nyiso ni ntie gi mitimo koro aketo gi koni Instagram Facebook a post nyaka Twitter ma mwesali udendo ni X ni koro mana kaka wache Twitter seche moko nyaneno ni ogini okodhini maber lakini Twitter is the best platform dio kia kanye minyayo the information mora matimre kata ka in content creators kopo ni video ni trend on Twitter to mano in kama ber ma kabisa mar chamo art koro Facebook bende beran an gi pages nyaka mar garage a post kaka timo this what I do ayudra kama location aketo nyaka kinyalo mana paro ni nyako ramge jong analoso geche mag BMW koro an gi page BMW kana miloso kende koro an gi page ma angiso ji gima timo katiyo kawuono a post this is what I do kama kaka en kidwa richa my number kodo ka jomoko goni simu bana location ni kanye inyalo biro e dot inyatimo kama koro Facebook bende pod wayudo the same atimo e Instagram mapio mane ma okija thoro tiyo godo to nango gigatiyo gote onge moka mana Telegram mana dare kucho nikech asewacho gimomiyo na wuok e Telegram Snapchat bende okatigo lakini Facebook Twitter TikTok Instagram mago atiyo godo te Becky mbui mane mokitigo okatigi Twitter inyalo mana keto mic okatigi Twitter atiyo gi Facebook Instagram TikTok kono emang'eny ahinya an gi Snapchat just for a picture mana mar picha mago kende ang'o miyo Snapchat itiyo go mana e picha kende ningech wa joma nyiri wahero neno maber ntie filters ero kama na but why ata asetemo social media gi asetemo mbui nyaka tinda imana ngani mbui mok nya post video to katigo bora ni en mbui minya post video to platform go te ilungani Batwai Chronicle ngeni Batwai oparonwa nyaka nche na wi awili game tweet nanche ga tinda amoga tinda tagged mago jok mama nyusie kumoro ng'eny ana se wuotho nyaka mikope deni mago mbui mikope deni mago mbui lakini koro ana mbui mi post video koro mbui mora mami winjo ni post video to Batwai ni kuro Batwai Chronicles kakwayo gi gamani gi subscribe kikalojira duke iparo ni tie gima nyalo teri nyaka ma ochop kumoro makineno ni samoro Sharon timo kama to yudo mang'eny in bende kopo mana kaka Batwai koro mane gima push jo TikTok mane peer pressure jogo gin jogo kineno gi gin joma very decent
lakini pia pressure cha push ma iwinjo ka pressure ma wadumi ka waduo live tinge waduno ema koro kelo kata lonyruok doko kelo kata chako mana gagogi kidogo pinwe long pin hivyo ni pia pressure sana mio YouTube tipo mio video ka regulation indicate maber at least mio YouTube betek mio wasani mangenyo ringo kuwuok YouTube giduoku YouTube ni regulation inataka originality ngato kaka an asedak YouTube almost 3 years to put an 20,000 subscribers. YouTube mora YouTube because YouTube YouTube bure jogi poko subscribe like YouTube but why you wonder why YouTube like better get 4,000 watch hours tibedi get 1,000 subscribers marmondo michaki YouTube 365 days which is 1 year ti udoka seche moko views nitie then udoka views moko no bedo out of 1 year watch hour ni golo makoro get 20,000 subscribers so give me pesa that traffic onge sana kaka hizi platform tido ka TikTok platform makuru yuketo waloni content creators inyore koni nikech mondo TikTok ochuli nyaki bedi gimiluongo ni series to series ni nigi maslahi mang'eny manya kiket account ni obedo free manya bedo blocked killer anytime oken business account cause okinya keto series gi business account koro magi challenges ma wan kaka content creators face umi wambo kwa yogi nikidie YouTube kuchobe okuni union TikTok and 400,000 followers so YouTube and 20 kusuda 20 to YouTube mo kwongo na nini koro TikTok dwaro mondo bedi followers adi mondo ko chak shule YouTube dwaro 4,000 watch hours ni 1,000 subscribers kisebedo go 1,000 to you are good to go makara live na chako maka 200,000 TikTok to TikTok yudo pesa live TikTok you do pesa lakini you don't believe in it cause oken gima grow kaka YouTube YouTube ingeni kocha kochuli to your entire life so long as una post content TikTok gi yumba ithreate ne ka kilore ke ibro lore adi kanto regulate utia kibro finye tie kaka gimobro timre ke oinyoji koro nikech piny owacho bende manyo yore ma bende ginyalo choko godo osuru gido ka gidonje TikTok ginyalo inyo osuru bende koro nikech chal ka gima kono nyiso ni simba kende en 28,000 to mano ngata achiel kende muore donginyo gimoro wajiluongo wacho ni kuomoka TikTok kore hapo moka ma baba de gichulo sirikal osuru maber omiya pane sirikal obedo ma piny mawinjo gi piyo but kuomoka neni kata ka en job creation lakini en temporary nikech ingeni dhano tugo game kucho tiyudo kian pesa mang'eny faster to kuro lifestyle mari change tionge investment king olor account ni ngisa ko kibu yuak ngisa ko kibitho kata ko kibedo depressed makara jo moko manti ujini da lori gibe kuro gichako bedo toxic magimbe gigore gi joma TikTok olor gimbe gigoni ji yanyo rema wa TikTok miloro ma MC Exodus TikTok oloro diche makawuono in gi backup plan ine no gima do mede gima batwa iwacho king'iyo pogruok mar TikTok gi other social media account idoka YouTube chuli ni tich mitimo YouTube chuli ne content miketo TikTok ng'ato nyalo donjo kawuono nigi 1,000 gidene 1,000 followers to kiny ng'ano yudo million ineno nikech oyudo ng'at mo maybe jomo bire live ne gin jok mohere in isebedo kanyo in kata gi 500,000 followers onge ng'anya oro ni gift lakini ng'ato nigi 1,000 to ng'ano moka mbele ni but for YouTube ido ka tich mitiyo matek che machuli mane makelo difference mar TikTok gi other this account but ni YouTube luchi e machuli mane monego bedi mane monego bedi tich mitiye monego chuli but TikTok ng'ato donjo kanyo midoka ng'ama nyusi neno kane piny kama kendo koro ngimane olokore kendo koro riembo kaka nya vits ne moro ibe kori don kachi wacho ni ya to ng'ani nyocha account odak e Singuru sani riembo vits ne wach live abadhi lonyore duk kocha ineno to mane gimo sen bende ntiere e TikTok ko pogre kata na gi jok ma lonyore duk bende ntiere mana na jok ma tie tich kata na acho no dhi live owuoyo mana maber to yudo mana pesa ne donge nge sana ma uso nyaka gik mopogore opogore joma uso wuoche competition ne mopogore ino koro duk no ino koro gima inyo ni nyithindo manyiri ok na wacho marach but yudo ka seche moko nyithindo manyiri moko kudwa tiyo matek dwa no chop mayom koro mondo mi obi mayom en timo kamano onge ng'ama dwa ni koro kata bedo gi conversation mo ma genuine
gimoro minyalo wacho e mbui ma dhano nyalo konyo ng'ato onge go. Koro en mana gimoro no dhi wacho gik moko maricho, to gik maricho go attract. To kiani seche ma iwacho gik maricho ti attract dhano lufa par, jok mi attract to gin jo maricho te. In the midst of jok molil. Thuolo marwe manno karumo chiegni rumo wadongi thuolo maderoma dakika maderom 10 kende to kata na matin 10 matin 10 wachako kod Lea jip mane minyalo nyiso ji kwatieko mana mapiyo piyo mar mondo mi oti gi mbui e yo makare mar mondo mi ponono kata kin jago mosebedo ka yute mbui kacha kik lor kata account mari mondo yuto mari kikrum kalore ni sani wacho ni wane digital world kila kitu ibiro bed kitime yor mbui ka in jaman tich kata jatimo hala bede ng'ama nigi luor kuom ji mondo ji be omi luor to kata ka ok gimi luor inyalo mana block, delete, ignore. Protect your reputation. Yes. Movin. Wachini mogik bende ko wacho kata mna wacho mogik nikech koro watieko chenro nitiere kata mna jopuonjre maneno wan nitiere kata mna yawa mine wuone bende tinde nitie mana Instagram nyaka dewa bende nitiere iluongo ni mbui mopogore koro kwatieko to wajiwo ji mar mondo mioti gi mbui makare. An gima nyalo wacho ni mbui konyowa, mbui timo wang'ere kaka anyuola. To mbui ni kawadwa kethe sani to kara unge kama wachomo. Koro onego wabed piny to warang ni to ka mbui ni to kok nyal konya hiyo maber ta nyalo timo ang'o niwach nitie ga second option. Kila ng'ato niga gi option. Koro an gima nyalo wacho ni joma temo kethonwa mbui tafadhali kanyo ma wayude gik mang'eny koro tafadhali. Giwe M6 so that's mana mapiopi. Ana wacho ni ndiye moro mawacho ni your talent will make room for you and your talent will make you stand before kings. Anyalo nyiso jok ma watch ni kawuono kapo ni neno ka nyathi nigi talent ya one channel kata ben mano tin manade. Mar ariyo wan Kenya monyuolowa. Wan wasani mag Kenya. Samu support wa eko ka talent wani bende waketo oko mar Kenya. Jo Afrika bendone. Ok watime ne jo Kenya. Watime ne mondo waker Kenya e pinje maoko. Gine gik watimo. Koro gimunyalo konyo wago kaka nyithindu usubscribe kache YouTube channel magwa at MC Exodus Comedy. Uende Facebook ufollowa. At least kutimo kamano ujiwo wa kendo wamedo tiyo matek kwatero content mar Kenya oko. Ero kamano nya odiwo. An gima nya nyiso nyikwara Mugajwang ni watiuru gi mbui e yo makare. Sana joma nyiri nitiere trend moro biro magitiyo kode manyo mbogo wasunge gi waweuru timno. Wati gi mbui e yo makare land gimitimo kin content creator los video ni kacha ket kacha ken gima ber people will consume. Ko rach jibro koni no rach to ko kweri no rach then para nena ng'omyo jikona no rach. Tineno kuond minyalo rekebisha mondo watigi mbui ni kaka nama kwa dire gogo to nyalo kelo nwa rech pile ka pile mondo wambwa yieng kaka oganda moko yieng gigi ma ber ni endi. Kama Wokogo ka advice nyithindo mako ka join mbui gi aina ka aina mokongo nyaka ibed open minded alafu dhi kanyo ka in focus king'eyo gima teri kanyo kikidhi ni koro ng'ane ya amba dhi timo gine ni ng'ane timo do something that yani tim gima in go ready ni mae gima dwa timo alafu an ka wacho kom kako nego wati gi mbui jok matiyo kode yo marach warekebisha kwanza sana TikTok warekebisha mienendo yetu mondo kik lore nikech ji mang'eny survive kwa kanyo to jo mang'eny be loso pesa jo mang'eny be uso nigo hala iye kanyo moko uso lewni jo moko uso wig jo moko advertise gik mopogore business koro kanitiere gimoro ma itimo nikech idwa nobedo en topic makawuono nikech timbe maji time iye kanyo koro kwa rekebisha mano to obro bedo mana okay. An gima nyangiso joma ni online ni ya kwamba sabiti gima rach no jok man bangi go gikonyi na kunyo buri jogo koeri because when you find a problem kiyudo shida kokibonge ni jogo no koeri kata chiel koro gima amba nyangiso kuna wenye wako na account joma ni account to gi joma support gi wa support urugi ma legit makata nyathini koneno kaka ng'ato bro ngech nyithindo gi bebedo influence gi ng'ato kaduong
ingeni sama kuro jini to kitano gani infamous ni make it big Kenya teto kia. That's why o follow tibedo role model ne kech jonyuol mo support mi gik kanyo kata en positive nini negative. Kona atemo imiza jonyuol or support watu positive like content creators kama sisi. Tukikuwa wakubwa kwa bet joma dongo industry to ntie influence mabukelo kum nyithindo gi joma tindo joma nigi gombo mar bede mbuino obed positive gidhi adhia kata watimo comedy iluonga batwa chronicles on social media platform and your word Exodus we are doing a good content ngato ko support wa mwa bedo big to nyithindo mang'eny dware mae is all about attention mwamiyo joka emomiyo nyithindo gi bege influence mang'eny is all about attention onge gimoro kora attention no gichanene to a positive thing mondo at least okel change ok chakre gi ng'aw create account change chakre from ng'a support that account aparo no loso maber just dongi loso maber geno mara ni ng'at man gi ite owinjo ng'ama ne gi wang'e owinjo koro watiko twak kwa gunwero kamano meduru tiyo gi mbui yo makare utiyo godo makare aneno ka gilombo godo oganda gichak giyudo godo yuto wach maber koko kamano just kapok watiko chenro ang'eni ote na thoth ote chalolo anasoma wana chiel kende asoma chiel mano kokalo mbui mar Facebook Washington omomo owacho wach moro maleuka owacho ni oneno chenro makare to wacho ni otiyo kod mbui mare e yor lalruok kendo wacho ni e weche mag tich ohala to kod romo kod osiepe mabeyo to ok kar yanyruok bolo weche mapogo oganda joma tindo wetiyo gi mbui e yo marach giketho ber mar mbui ambanga soma na ote achiel kende mano mar Caleb Orodi wacho ni ayie gi jal mawacho ni mbui chal nama en adiera ni mbui chal nama kila ng'ato bayo gik mopogore kacha onego be ni sama ji keto gik moko kacha tiketo gino maponono ok nyal miyo jomoko neni e yo marach kata timo gino maponono nyalo miyo mbui makamano iloro dong twak watiko gi kanya Sharon twak watiko twak nyakoro mgajwang anakwayo ni mana hawi maber e kinde thuolo mabiro mano juma ni watiko juma ang'eni wadonje odera kwani hawi maber warad kendo juma mabiro nyinga Sharon ng'aw tikodo mbui mariyo makare joma tiyo gi sudo ng'eni sudo bende inyalo yudi e tok sudo kanyo koro ibed motang' orichuru masani nyinga Sharon ng'aw nyakoro mgajwang elo jogo duto mabendo neno ni chenro ni obiro ni yo makare jogo picha director marwa mar odiochieng' makawuono Jomak Duol wagoniero kama na inya kumkete e Ramogi TV med tiyo kod mbui mari e yo makare onyalo konye yudo yuto mari mana kaka iwinjo rowerni mabendo wabedo godo kawuono wacho ni moko kuomgi yuto makare e yor mbui omiyo tikode e yo makare nyaka kendo warom juma manyien oriti masani nyinga Joyce Odur